Raminy piny wadhi mbele gi weche manyien. Chenro mar kawo pande kaachiel gi ndikruok kaka jogombo olu pod dhi nyime pacho ka gwenge makaluo. Chenro ma kama itayo gi riwruok mar Transition Youth Initiative komakre gi bad migepe mag sirikal. Jopiny ma Kanyadhiang' e kar chung' od bura ma Karachuonyo oyudo thuolo mar ndikore kaka jogombo olu ka rawere gi jomadongo bende ma onge opande yudo thuolo mar yudo chenro ni ma ochwal gi sirikal. Jagoro mong'ere migawo mar Dr. Raymond Omolo notelo ne chenro makama bende nyoro e kaunti ya Migori kakwayo pod ichwalo ne jogo ma pod onge gi opande mondo chop e kuonde ma ndikruokie mondo gin bende giyud chenro ni nono ma onge gi chudo moro amora. Clinton Opiyo Odhiambo, an wuod Karachuonyo kaendi. Akawo thuolo ni mar duoko ne Dr. Raymond Omolo erokamano kuom gino ma otimonwa sani kendo ma osebedo ka otimo kata e gwenge moko. Kata sani omiyo sani koro an gi ID, koro anya kata apply tije moko e yo mayot. Kata sani ka uneno kaendi an gi waiting card kaendi ma koro ang'eyo ni ID no adhi yudo. Yo kawuono wuok oko ka goero kamano ne President marwa William Ruto nikech dongruok ma osekelo Homa Bay. Waneno tim kendo wadwani wawuoth kode. To mar ariyo, jatendwa ma PS Raymond Omolo bende kamobete to tiyo ne jopiny. Wadwani mondo jotelo koyieri kata kumiyi ofis to tine jopiny maonge koko, maonge agoko. Wadwa neno mana kit tichni. Kochopo ni wadhi e yiero to giri miketo oko ma koth goyo no ema wadwani mondo jopiny ong'i to miyo ombulu mondo ichak iduogi tinegi.